miluongo ni Gen Z. Gen Z yudo ka giwacho ni tich onge nikech be ok gin willing mondo opuonjgi. Ineno. Gima nyalo wacho kanyo en ni nitie gimoro achiel ma wan osebedo kinyisowa ni gimoro miluongo ni volunteering. Inyalo tieko tich tidhi e company moro amora tinyisogi ni an ka mondo apuonjra. Abet kae mondo apuonjra. Koro wan rachwa ni wan wadwa no chulwa. Tieko skul nyoro kinyirwa no chuli 15,000. Koro kai yonge kata mna tiegruok mora mora. Yonge kata skills, yonge experience. Bet piny mondo puonji no e gima ji mang'eny ok dwa. Erokamano ahinya. Abiro bedo kaloso gi Maureen kata kamano kotende kod okang' ma kamano. Bende ibiro bedo kinyisowa kaka yudo thuolo kata mana e kembe mopogore opogore bende kapo nono ni yot. Nikech nyalo bedo ni in volunteer, idwa timo attachment, idwa timo internship. Thuolo bende nitiere nikech wachore ni bende tinde yudo mana internship kata mana attachment. Chal ka gima ni yudo tich. Donge Maureen Okala kiletwa kaka janyuol. Iwinjo kanyo ka achiel kuom jo welo ma bende Cleophas nitiere godo. Nowacho kanyo ni jonyuol bende ineno kaka isoko wang'u nikech janyuol samoro ni dwa bedo midusa to nok ibedo. Koro nyathini minyuolo cha ema koro idhiro nyaka ibed gima no ok ibedo. Mano bende adier. En adiera. Jonyuol nitie jonyuol matimo kamano. To sana jonyuol ma sani to kendo pogruok nitiere matin nikech lokruok mosebetie kata mana gi kaka oganda bende lokore, piny lokore, gik moko lokore kaka winjo mag technology go iko. To jonyuol ma awach ni nonyuolo generation wa gin to kendo ne gin gi tabia ma daktari owacho no. Ka janyuol ne dwa bedo japuonj to noko bedo japuonj to nyathini ni ma kurang no bed ni japuonj mondo o accomplish gombo mano bedo godo cha. Koro yudo kamano ero no ok ne tim maber ahinya nikech imiyo nyathi bedo gima no kodwar bedo to gini dhi kelo pek kaka iwinjo ka Madam Lilian Ngala bende osewacho. To kapok wiye owil nitiere gimoro ma daher wacho nikech Rose wuoye en wach mar generation Z masani. Iyudo ka nyithindo gi kian aseneno mang'eny ma dwaro ni gijituma, Kiswahili wacho ni kujituma, ging'ang' ni mondo gibende giyud gima ginyalo timo, nikech kuom giyudo ka gineno ka gima piny oyawre negi, ng'eny gi adiera. To tich mar janyuol ka, ma iyudo ka samoro janyuol no okotimo maber, ne ok wanyis nyithindwa gi ni skul tidhiye ndiyo, samoro awuotho kodi makonyi manyo ni tinyalo timo course mane manyalo konyi mbele.